Ka odong' odiochieng' achiel kende to iyao sikunde, pod nitiere sikunde piny owacho moko mapok ogerie kata mana klas achiel mar grade mar 9. E kaunti ma Nyamira, skund primary ma Masosa mani kod jopuonjre 120 mawinjore odonjie klas 9, pod okia kaka jopuonjre go dhi somo kaluwore gi onge mar kilese moseger. Maendi kata odoko ni tend migao mar somo to wacho ni gisegero kilese kendo ikruok ni kare ne somo. Jafumbo marwa Judith Omondi miwa ler mar wachni. Ndalo sudo kendo koro seche ikwano to skunde iyao. Ma skund primar ma Masosa mantie West Mugirango e kaunti ma Nyamira. Ma e chal mar skund ni gi seche to jopuonjre donjo ka. Klese manyien mag grade mar 9 ma sirikal osebedo ka lando ni igero. We have already done 13,200, have already said. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100, and by within the next 4 or 5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. Ka klese gi winjo mana kamuch polo, jopuonjre 120 ma winjo donjie grade mar 9 e skund ni poko yudo ler kaka dhi bedo wuok tich mar tarik 6. Tuko na wanafunzi zaidi ya 120 wenye wanafaa kujoin grade 9. Lakini kwa sasa tuko na challenges ya madarasa. Hatuna madarasa za kuitosha. Lakini mpaka saizi hatujapewa kitu chochote. Bado hatujapewa kitu chochote. Sasa tunashangaa watoto wakikuja kufungua shule wiki ijayo. Sijui tutafanya namna gani. Kama board tunashangaa tutapeleka hao watoto wapi, na ni watoto wengi. We need at least 3 classrooms. Ndio hao watoto wanaweza kutoshea. Kopogore gi tenda mar gero klese gi ma onindo nikech onge mar omenda kuwuok e migao mar somo, kata jopuonj bende pod en chandruok ma skund ni kalie. Shule zingine tayari zishajengewa madarasa, lakini shule yetu ya Umobiro bado tujaona kama serikali kituchengea vile mnavyoliona ndilo tumepanga ili hao wanafunzi waje kuingia ndani. Skul machielo Egesieri, tenda mane olan tarik 12 Erangach mar skund ni pod neno makare ni gedogo poko chakore. E counties mamoko kaka Nairobi, skunde ikware motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Ka wich bar to en kaka jopuonjre gi dhi ero lai magikawo e senior sekondar ma ichich go ni nyalo rochore poni ok oket mahino chon. Kataka bedni higa manyien ni wan gi grade 9, inyalo yudo ni skunde mang'eny e Kenya kae jopuonje mang'eny ok ong'eyo tiend CBC malong'o. Koro mani kelo rem ni nyithiwa e klas. Nyathi sudo to sudo gi rem mang'eny. Mami chopo koro sama ibro dwar ni nyithindo gi mondo teri e system. To nyathi ok oyudo gini ko kanjakla. Skunde nitie ma osechako limo kuonde tiego somo mag CBC, ahinya to tije lwedo kod science kaka Gravity Center. En achiel kuom kuondego machiwo tiegruok magi gin chenro ma igeno ni dhi kelo lokruok maduong' e konyo jopuonjre mag grade mar 9 motelo ne yiero lai magiluwo. It's very, very critical that the learners should be exposed to different careers. At the end of the day, the pathways is about careers. So the learners in grade 9 should be exposed to the various careers that are there. We believe this year 9 is a year of a journey, an intentional journey, where the 3 will work helping the learner to identify their interest and ability. And we have a center where the parents can come and interact with the area of the pathways and all the learning, CBC learning process. The teachers can also come and interact, and the learners can interact. E grade ni mar 9, ema jopuonjre dhi yiere lai magikawo e senior sekondar. Judith Omondi, Ramogi. Siasa mag